ratiro ma oganda weche thieth Afrika kendo Uganda Health Organization Africa corona manekido ma jenwa close wa Nairobi koni tie mondo mi Afrika nyalo ma pinje pinje makare kod pesa magiyudo kowuok kuom World Health Organization mano ne gibedo kod lwasi mar thieth Afrika ma ok otemi badi pesa mag sir. Because preparedness, it means that they need to utilize a lot of resources. But what I normally say, we should invest more in prevention. Prevention, because once we do prevention, we know that we avert any likelihood of any disaster and the rest. And also, in terms of health financing, it's always important to ensure that we have adequate resources so that in case of any eventuality, we have resources available to be able to address any challenges. Bedo ber mar dhano kati wacho ni health dwaro chenro motegno mochweyo. Koro piny owacho pinje owacho ma Afrika onego bed notimo chenro motegno eka dang' gikaw gine gik mathago jopiny te kodoko korka dak maber kata korka dongere because yes, in Africa of investing in health with men spend, but also maybe in terms of our resources being distributed. So this should we believe in Africa needs to be a game changer.